Kenya, koso loso piny Kenya, koso do bedango? Are we in the government or we are working together in government? Them who are there. Mane penjo. Okay. Ma idhi duok kanyo. But hapa ni maduong' moloyo. To maduong' moloyo bende, en waket wang'o ne SG mar ODM be odhi yuoro? Koro luong korang' wane. Kono kodwa riwre gi jogo. Hapa ni gima duong' malich madhi wuok kanyo en ni jatend piny William Ruto. Okay. Nigi lek mage modwa ni otim kaka jatend piny mondo bed supported gi chike kata gi weche madhi mbele od bura. Aparo ni gidhi winjore ni to koa sani ma gintiere ni kapok gidhi e recess. Mapano nego gidhi e tarik September ka onego gidhi e recess. Yes. Gin chenro mage mag loso chike. Manyaka gitim, manyaka gisir nikech Kenya Kwanza gi ODM nigi numbers mar kalo chike. Sapa ni mano gima duong' malich. Okay. Mabura ni dwa timo. Mar ariyo idwa urgie campaign. Ngeni by elections biro. Yes. To recess magidhi ni hapa ni gidhi loso committees kaka jidhi campaign. Nikech iparo ni ema kweth makwedo mobalo gi sirikal kumotingu Kalonzo Musyoka gere Eugene Wamalwa gere dwa pimo pek margi gi mar sirikal. So jogi dwa dhi loso, aparo ni gidwa dhi loso committees, jok madhi campaign Malava, jok madhi campaign Kasipul, jok madhi campaign Banisa, mondo gi retain gigi nikech kapo ni gidhi ombulu moyomb ja Kenya Kwanza kata ja ODM to bro ngiso picha marach. So mano bende ang'eni mbaka magedwe dhi goyo kaka gidhi timo campaign go. Kwa mi gik moko ariyoge mapani itiere mesa. Ken mapiyo piyo. Ang'eyo ni lwenyo osebedo ka